Babe. Yes, sweetheart. Breakfast ni ready kayo. Imondo chwake? Nini? Nakamunda munda kabe. Ai. Ekibini maber. Koso kidwa chiyo. Mando. Dong ber. Koso kimatimo nyokene kabe. Utimo maber, ngini kita mna vera nani ka? Chayo kumon gram na chwako ka kile mama. Mere gi vera. Tundonge atimo ni. Mana umere ni bare. Ibera na yawa. Anti bella na. Adi. Okay, kini nena achio munda chwak ni chai. Mana umere ni. Apoko ni era boli chamdo. Airo rabolo. Era boli di. Timia maduong. Cut. Bigini maduong. Tony kanye dak ni bichon ya. Dongin mano kidwa ma. Sani ndi gora chwe. Kodi chenga dek ni sabedo kama chwe kama. Adier. Donga mine no kaka Ito dongeni ini kata wim na kech duwe. Ko chalo jibonge ni chiemo pile ngima ni ber. Kora ya dwa ni bet kaka ni. Wiri ki jomo kaka ni manyati ni nade. Neno. Anka ni era no ne giyuda kata chon. Lina ber ma. Koro Ikora chwe ma nega kama di chal. Chal bonza. Kanga tu ko data lu monge de gona. Koro ne security bia. Security time. No. Emi ya gimora mo. Mimi. Okanya tamu. Sanotegi madam. Koro sanotegi madam. Koro thank you for everything. Jadi gitu ni no. Yani kopo ni mungkin merongo pogeto. Amara na dwa kwanya na kuduga. Pade pade. Ana kakase wo kada okbanda. Dekada nene mogi. Ulo si vera. Vera bidongo pita. Lindo. Itu mau kan ini sama gitu. Pulang. Anggo dua itu. Aku dulu tadi. Nanti gue bilang. Orang lain. Bye. Bye. Bye, Will. Hey, My bad. what's the town? Hi. Ni sini wapo bila town. Sawa. Hey.
paro ke romantic. Abine makaka romantic. Temu. Okase. Yani kariber. Ber. Kariber. Adie. Kosi wona. Donga ber. Adie. Matatu. Tokora humoso chani makoro sipia katraka kanimosa. To anzi ne to kuduro ka antu oki gocho. Bra. Donne timote mbona sana. To ne timona. Kini we ai kile ndina. Mai to gatenda. Obiro no ka pesa. Mangisi. Makachimo maber. Mangisi na ngega tijigi. Ore mangisi niya. Bere ngati osako Jamal. Kote kowe. Oko Jamal to Jamal machanga mawuoyi. Jamal binyanga. Bil ma wuonwa mar hospital. Mondo mini okela yath. Ko ya town nyaka mano hospital maka awek. Gane en pesa di. Go plus mana bill mikelego ko ya kuchocho kitingi ambulance plus yadho no 100,000 Moko dok yang dit. Jamal ngama wuoyi machalani 100,000 Mano ngama wuoyi mai. Mano ngama. Ochulo fu everything. En ngata tiang. Chulo pesa go. Ana winjo ni ngano tiyo mana town kuchocho ngano ni mana office mana gi ode. Madam Salimena nani? Madam.
Madam nobiro gi jatelo ka. Mera na kito madam no. Madam no kiterach ma. Bana madam no bana kiterach ma kata such chioma e jikono kida. Ora tengo ka sufria tedo weekend. Madam no ai chung bana vera ne bero. Vera ber. Bana vera moko ne jali nyaka ya kwan. An vera kowuok nyaka wena mbao moro. Dir gima no golo vera kata kia mera. Madam cha, yanto nyaka kwer ngani. Bana madam cha chimuna go namba ne girumu. Okinyal, wuoya kama. Mera. Meri ni mer mang'eny ma. Bana ne wach mera to koro e wuoya. Aweyo. Man mano gwe bia nyakwa jabilo mera. Bana mera. Lakini gima ng'eny nyap ma. Mera. Bijo bana ndalo jo mane go karate ne gijo mage. Joma no go mau. En mana project mono wacho cha. Neno bedo. Ni make project gi. Sawa. Owariti. Ode kende. Ode ma ineno gweng'wa ka. Jo gweng'wa ka te wanyada ke ode. Wate. Wanyada ke ode. Ode mineno no. Ng'ato tawinjo mani ode en gate ang'wen. Gate mokwongo en modonjo kende. Ng'ato moro ok nyakal kata Ok kata mana chigi ok nyal kata mana nyithindo ok nyal. Gate mar ariyo en familia ne makalo. Ema ni onge familia kodi. To salos nyaka gate. Mar adek joko. Mar ang'wen jodalagi manyaka. Ng'at mineno no Jamal mineno no. Mano kara en gi pesa. Wacha ng'ama nigi pesa ng'ata winjo ni osomo. Chama buk moro mineno ko in pile do mani ywa gore class in pile kido mana somo ywa mana gore idang mana chiga gore In koro kanya ang mana chiga gore bua inga maduong ni mana pile na malatwa in koro in kan in koro somo no kalito kudala ubua dengan Kanyo wuoy. Ka koro kisedonjo, me kumi bete kiyweyo, kirito mar mondo mi oteri kama inyalo dhi chieme. Sami yweyo kama, imadho gimoro machalo kama, mang'ich ti, mogol mana e free. somo no kale tok kor ini kaka English teh. Ini kaka English teh. Tok Kiswahili. tok wana X plus Y plus X. Ini manyo X yudi kata X. ini fo ni lui alunya kan tindi para mami Ini joko. okne yaji koro mabedo nade to makoro chingko yo manyo podhe ni Chingi koro yie. dong bisa chiemo morom wakogi ama Wakogi sani adie. dong sani mana Sani to ber. Wakogi. Watim ni. Ada ni wado luok pesa ni mudhiambo nikech sa luok osechopo awinjo mana ka dum mana mafua wadwa lugra ora we ana adir moko mantie koni koridre in kaw maka ka mantie moro wanu attack gi makoni do Makoni. Mondo. rawa soda mar nini yawa maka plus maka ka Magi teh. maka ka anu akaw magi dong Kau warome aora ni. dong watero gimoro kocha teh. Aya. Ok wadhi yoyo. aya
Wiji bedi ka. Nyalo biro ki kaw moro amora mihero, moro amora midwaro. Kaka an awinjo mana kaka mbula timoro. Of experience the comfort mar jaluo. Jaluo ing'eni en ng'ama jarah. Ng'ama ohero nyadhi, ng'ama ohero wuora malich. Jaluo ng'ama lich e Kenya kama. Jaluo donjo kamoro amora e Kenya ka. Joherana, winja mama, ajabe. Angoma na kosuni enge mana, bimna. Angoma na kosuni enge mana, bimna. Kosona chwanyi eke achna, mama bimna. Kosona chwanyi eke achna, mama bimna. Amami, amana. Pareka biro iri. Kakoso katananga pareka na biro iri takoso katamanga nakoso nyaka pesa toera ne chuna nyaka neni nakoso nyaka pesa toera ne chuna nyaka neni abiro kumi mudolila oko jujugi goya toma goya to anaeri enge mana mama jabe winja mama